kod jakedo ne ratiro mar oganda Ologor, un kaka jokedo ne ratiro mar oganda e kaunti kaendi, ere gigo eko mugeno kata mugombo neno ni jatend piny timo e limbe mare mar dongruok ahinya to motimo e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' makiny machiegni? Erokamano nyikwara mogi Ajwang', an iluonga ni Otieno Ologor, achung' ne ratiro mar oganda. An awuod Gwasi, kama koro minister mochung' ne weche mag minyonge ae, kendo wawuok e dhot achiel. Mana adwa kawo thuolo makende mondo agone ker mar piny erokamano ka achiel gi Right Honorable Raila Amolo Odinga kuom gima kamano motimore. Wan genowa maduong' en ni wawuok mondo kiny warwak jatend piny, warwak jotelo te, nikech gini okelo kwe. Mana kaka memba ma Kochia osewacho, gini nyicha kelo tabu makata an kaka jakedo ne ratiro mar oganda ok anya consult MCA konen gi kodwa to nobedo tabu. In fact pressure ne ng'eny manogik ka resign kanogik December masani iyudo ni kane wachako higa ni an ODM number 136 mano nyaka wach ne jopiny mondo obed kamano. Projects obiro maber kendo wago erokamano. Kiny nobed soba to wan kaka jokedo ne ratiro mar oganda nyicha wakaw time mwadonjo e piny Mfangano kocha. Nitie ndara manolosi Rough Road at 320 million and wan to wa condemn nikech kidhi kanyo tich manoti en tich mokber kendo wadwani mano kiny ker ong'e ni joma nomiyo pesa ok otiyo gi pesa maber nikech ndara no komi drainage system maber 320 ng'eny gi 40 kilomita motim mara not tamat en pesa mang'eny kabisa to contractor manomi tich otimo shoddy work. Wan kane wadhi kanyo apani kata jakom ni Mfangano bro confirm gima wacho no, kane wadhi kanyo waringe ndara no wayudo ka pesa no okoromo. In fact ka value go onego kaw around 120-150 million. Mar ariyo Rusinga ne wadhi wayudo ka timre maber. Kidonjo Homa Bay ka ayudo ni ker oero county ma Homa Bay ni molo kumoro amora. Project timore mang'eny. But kamane wane gi ywak kiny obire Fish Market. Fish Market ogere riparian land. Machieng' moro ung'eni nam ni osudo mos. Ubro po ka jowa ni e chiro koro kwa biyudo value for money nikech mano project moka over 420 million. Ma nonego geng'e maber nikech hotel makelo dispute ni nen mar raia. Apani jogo nolise. Nonego be ni kata kesudo hotel no sude mondo chiro gerge mbele kiki gere wang' pi. Kanyo ema okwatimo feasibility study maber but projects mokelo to becho kendo wayiego. An kaka jasuba en gi marach kipayo ndara are Magunga nyaka Kambadi kama kiny ker luwo. An nonego kete owuogna gi sori monde kone pek mwaneno wan kaka josuba. And king'iyo Lake Victoria 80% mar nam Lake Victoria in Kenya ni suba. Nweng'o mar rech menamne ni suba ni to waonge ndara magigi nyachopo gode chiro. Omiyo magi gik madwaro ni kiny ong'enwa. And wagombo naneno koket chenro ni ndara no rumo 2028. Wan wagombo kaka koro Mbadi ni finance ok wanya bedo gi minister mar inge Rough Road gikaw pesa ne 2.9 billion okaka pesa to giket kanyo to ndara no rum within 1 year. Wan wageno ni by 2025 Lamler Arembita nyaka Karungu sori. Erokamano. Jakom tuko jakom